Thank you so much. Koro kachako nanya wacho ni an achiel kuom soldiers manegin mag baba. Kendo kata leadership na an nabedo president Meru University. Kendo kata kane pok abedo jatelo kuro, baba nobiro, mama no the first time anamose university. So I gained a lot of experience in leadership, kata youth advocacy, kuwuok right honorable Raila Amolo Odinga. Kwang'iyo sani e weche mag leadership structure kata kuma kaka chal mar kolwasi chal. Anya wacho ni baba we wako impact wagi knowledge mang'eny. Ma sani kanyocha ng'ato en rawer manyocha learn from the school of Raila Amolo Odinga. Onge gimiluoro. An kuma ntiere ni an gi chir ni kata obedo ni en mana the current president mar Kenya, Mheshimiwa Ruto. Kotimo makosa, an gi chir ni with the rules manoseketi give freedom of expression, anyalo question on anything matimre, including kata the current state masani mwantie mok chul lecturers. Anyalo question the president ni ang'omi ok chul lecturers bo value weche mag education. Koro Raila Amolo Odinga odhi, lakini legacy mare odong' kuomwa kaka an kaka General Oguk, one of the youth manenie toke kabisa. Koro tokan kenda kata kai kuma wantiere ni ntie jogo mo believe in good governance. To gigite no ayudo kuom baba manosenindo. Yes. Ero kama na inya kendilero kanyo.